Odiyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo kawuono wantiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mabende thothne ong'ere gi nying mar Russia, wantiere klinik mar wang'. Akaw thuolo ni mar rwaki kachiel kod daktari marwa obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Kech wantiere klinik mar wang' ang'eni olony weche mag wang' kaito wadhi nyime kod twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Warwako klinik wa mar wang' mantie Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka. An Collins Otieno Nyamodi, an laktar molonye weche mag kata thiedho tabu mag wang'. An wuod Kisumu County ka, Seme Sub County, Kobita, Ngere. Warwako. Amor mar bedo kodi e chendo nikech chakre wachak bedo kod chendo mar penj laktar kwang'e weche mag wang'. Oganda osepuonjore mathoth mokalo kendo nitiere lokruok kaka oganda warito wengegi. Ma kaponi ng'ato chich gi gimoro to ringo dhi neno laktar mondo mi oyude konyruok mapiyo piyo. Kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod cataract. Dholuo maler nyalo luonge ni chiero kata koko. Yes. Chiero kata? Koko. Wacho ga ni chiero michiedho e magawi. Moro ibro mulo nwa mano matin kaka wamedo sudo e chenro ni. Kata kamano cataract en ang'o daktari? Koro kwang'iyo chiero. Chiero e wang' wan gi kiyo mamiyo dhano neno. Kiyo en gima ler minyalo neno gima nie toke. Koro wang' bende nigi fuoni miluongo ni lens ma en kiyo. Kiyo no samo chido kata samo barre kata samo yudo infection, tuo moro manyalo kelo tutwo donje to loso gimiluongo ni chiero, miluongo ni cataract. To cataract no en gima waseyudo ka ohinyowa, ong'eny e kaluowa ka, jomoko ok ong'eye, jomoko temo thiedhe gi yadh nyaluo, to yadh nyaluo no ema mede. Koro kwang'iyo migawo mar thieth mar piny mangima mwaluongo ni jo World Health Organization oketo tuoche 5 mahinyo ji gi muofu kabisa. To wayudo ka chiero ni en emong'enye molo tuoche gi te. Chiero e namba 1 makelo muofu. Namba 2 gin tuoche madwaro angolo ma samoro nyalo bedo ni ok inen mabor kata samoro ok inen machiegni, kata jok moko ma kosechopo higni 40 to koro ng'ato ok nyal somo muma. Namba 3 en tuo mar pressure maketho ler mar wang' mwaluongo ni glaucoma. Namba 4 wan gi tuo mar skari mar wang' mwaluongo ni diabetic retinopathy. To mogik wan gi tuo miluongo ni age related macular degeneration ma en ti mar wang' mabiro nikech higa moniang'. Koro tuoche 5 go gin tuoche ma migawo mar thieth ma piny mangima okete wang' gi motegno kendo medo diyo daktache mathiedho wang' kata daktache mathietho mondo ong'igi maber. Lakini berne ni chiero ni inyalo thiedhe ma ng'ato duog manen. Kamano. Ileronwa malong'o mokalo ni en chilo ma omako kiyo mar wang', onyalo bedo hinyruok mar wang' kata ka kiyo no tore kod weche ma kamago. Tipimonwa kata ni thothne oganda temo tiyo kod yedhe mag nyaluo mondo mi othiedhe. Kapok wang'iyo gima nyalo miyo ng'ato tiyo kod yedhe mag nyaluo, daher mondo bipimonwa mana matin to ang'o mathoro kelo chido mar kiyo mar wang' kata torruok mar kiyo mar wang' kata rochruok e kiyo mar wang' mamiyo koro ok onego ti kako tiyo maber ma ang' nokel ne ng'ato muofu. Erokamano. Koro mae tadwa ni japiny owinj kabisa. Chiero mako ng'ata ng'ata, omako nyathi ma kata mane nyuolo inyalo nyuolego. Onyalo mako ng'ata ng'ata kata obed kijana, to sana sana othoro mako jomoti. Ng'ama hike oseromo 50 kadhi mbele manyiso ni hiki oseniang', inyalo bedo gi chiero. Hinyruok mar wang' mwaluongo ni traumatic cataract kata gimoro go wang'i ma kiyo mar wang'i obarre ma pi odonje iye, inyalo yudo chiero. Namba 3 nitie yedhe moko ma watiyogo miluongo ni steroids. Kitiyo gi yath abal ma daktari ok ondikoni, to yedhego kelo gimiluongo ni cataract. Ng'ama nigi tuo mar skari nyalo yudo chiero kendo gin to giyude atama malo. Emomiyo ng'ata ng'ata manigi tuo mar skari nyaka dhir daktari mar wang' mondo cheke, mondo kapo ni chiero no osechako losore tineno kaka ikonyi. Inyalo bedo ni nitiere yudo infection kata tutu wuok e wang'i, inyalo yudo tuo mar chiero. Ng'ama kata shock samoro mar stima ogoyo, inyalo yudo chiero. Ng'ama tiyo kama ler nitie mang'eny, sana sana joma tiyo welding, to kidino wang'i gi nyong'ong mowinjre mondo gitigo mondo
chieng' mang'eny kik donje wang'i, inyalo yudo chiero. Koro mane kaka chiero biro. To gi mon mayach manigi ich, samoro iyudo kikoni ni onego bed ni idhi e clinic mwaluongo ni antenatal clinic mondo ng'i mondo check ka nitiere infections kata tuoche modonjo kuomi kaka nyaye mondo thiedhgi e sama owinjore. Ma kok othiedhgi to nyathi midhi nyuolono inyalo nyuolo gi chiero. Samoro in ng'ama yach to ok iti gi chiemo mowinjore, manyiso ni nyathi ok yud chiemo maber seche molosore, inyalo nyuol nyathino gi chiero. Erokamano. Mathoth ne nyithindo ma inyuolo gi chiero en kotenore kod kaka min nyathi dire mopek oritore. Awinjo kimulo kacha tuoche mag nyaye kapo nono ni ok othiedhi, inyalo nyuol nyathi gi chiero, kata kapo nono ni ng'ato ok chiem maber. Kata mana sama emomiyo idwaro ni sama ng'ato dhi nyuol, to nyaka idhi nyuol e osuptal mowinjore, to nyaka choli gi ng'at mong'e cholo, manyiso ni skilled birth attendant gi dho kisungu. To waluongo ni inyuol kama owinjore, ticholi bende gi ng'ama timre nadi, ong'e cholo. Iwinjo, mondo mi nyathini kik oyud ang'owa, gimoro kik go wang'e, kata kik nyuole e yo mochido ma wang'e ni nyalo gamo tuoche maricho manyalo tero infection e wang'e manyalo miye chiero. Imulonwa kacha thoth ni ka ng'ato osechopo higni 50 kadhi nyime kata higni koseniang', ang'o matimore ga tok higni 50 kata ka ng'ato oseniang' manyalo miye thuolo mamalo mar bedo kod chiero? Gima ng'eny ne yudo ka timore tok higni 50, yudo ka nitiere tuoche madonje wang', tuoche madonje dend ji mang'eny kaka pressure, yudo ka nitiere tuoche madonjo kaka skari. Koro mago miyo ng'ato bede okang' mamalo mar yudo tuoche kaka mag cataract. Yes. E gwengewa mag Kaluo ka Dr. Collins, kaka in jagono mantiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching, ma koro en chunya gwenge mag Kaluo, inyalo pimonwa ni kwan nyalo chalo nade? Jogo mantiere kod cataract nyalo nyuonwa joma tindo kata jok ma hikgi oseniang'? Erokamano, ipenjo penjo maber. E sani Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital koriwre kod organization miluongo ni Fred Hollows Foundation, gitimo research kendo wadwaro nonro mondo wang'e, nikech pod onge nonro mosendiki ni Kisumu County atamalo adi manigi tuo machiero, but kwang'iye e yo maduong' kata in general, to ji mang'eny nigi tuo machiero, kendo wadugo ka jomoko nitiere manigi tuoni to ging'eyo ni ginigi tuo, to jomoko nitie manigi tuoni to ging'eyo ni ma en tuo minyalo tim nadi, inyalo thiedhi. Koro gi sani wadhi e community kendo watiyo gi community health workers, joma daktache manie lum manigi ji e gweng'. Wapuonjogi kaka ginyalo ng'eyo ng'ama nigi chiero, to wapuonjogi mondo ginyis ji obi osuptal sama oneno gini gi gini, kata kineno ka wang'i samoro ok nen maber, gimoro go wang'i, kata kineno iro tibiro osuptal. Koro bang' Jaramogi Oginga Odinga gi migawo mar Fred oloso tisetimo nonro, to wabro yudo nonro kwan joma nigi chiero ni gata malo kiranyisi ni gichalo nade, but en ni joma nigi chiero e gweng' ma Kisumu to ng'eny. Ma ineno gi mang'eny? Maneno gi mang'eny, ma tich ang'wen ka tich ang'wen kwatimo operation to watimo ji moingo 20. Kamano. Ma thoth ne bero mar chiero kata operation itimo e clinic, e osiptal? Watimo osiptal ka tich ang'wen ka tich ang'wen. Koro gima be japiny nyaka ng'e ni e wang' nitiere gik ma ji pod ok ong'eyo ni to chiero ni ohinyo omako kanye. E wang' nitiere fuoni, adhi wache nyaka kiyo ma chiero donje. Nitiere pot wang', oluongo ni the upper and the lower lid, madinore, ma kiyielo wang'i to yieldeno, mano pot wang', mano konyo wang'e gimoro kik go wang'. Kae nitiere kiyo ma mbele mwaluongo ni the cornea, en be okonyo wang' e neno gik moko mondo ine gik moko ma clear. Then nitiere pi mar wang' mamiyo wang' chiemo to gi minerals madwarore e wang'. Kae kiwuok kanyo nitiere onget mar wang' ma koro miyo wang' bedo gi kala, ma koro ji neno ga marachar, mwaluongo ni the iris. Onget mar wang'. En onget mar wang'. Kae to wantiere gi lens, koro kiyo mar wang' ma koro chiero donje. En ema kapo ni nitiere shida mobede matin e wang'i, kata obed no barre, obed no yudo infections, obed ni chumbi mang'eny odonje iye kata skari mang'eny odonje iye, to lokore chiero.
koro kiyono ema owuoye. Ilerona maber To gima japiny nyaka ng'e ni chiero obiro gi dindruok mar wang' ok olit. Ibiro yudo samoro ka ochakore ibiro neno ler mang'eny ka donjo e wang'i. Samoro ineno gik moko ariyo ariyo. Samoro ineno gima chalo liudlu. Liudlu en rainbow. Ineno colours mopogore opogore machalo liudlu. Samoro ibiro neno kaka kanyocha isomo muma koro ok inyal somo muma. Ibiro neno ka nikech idwa ni nen maber to ok inyal neno wang'i chako chwero pi mang'eny. Ibiro yudo ka samoro ng'ato biro ineno ni en dhano to ok inyal ng'e ni en ng'a. Kochopo iri eka ing'e ni en ng'a, en Ruth. Ibiro yudo ka age ni ka in ng'ama osechopo higni 40 kata 50 higa moniang' to nitiyo gi angolo. Ibiro yudo ka koro bang' loko angolo higa ka higa kata bang' higni 2 ka higni 2 koro idwa ni ilok angolo bang' kata dweche 3 ka dweche 3. Mano wang'i osechako dwaro angolo. Mano wang'i chiero osechako donjo e iye pole. Koro nyaka idhi daktari mar wang' mondo ong'i, mondo odhibitisha ni en chiero mondo ogole. Gigi te watemo timo mondo wageng' muofu. Nikech awacho ga pile ni muofu en e ng'ol ma beche tek mogik. Ruth sama in muofu to ok dok ibiro ka kendi. Dhi kawo ng'ato mokeli ka mondo konyi tiyo. Koro en very expensive disability. Kamano. Ileronwa ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka ubedo ga kod bero mar cataract kata surgery mar cataract tich ang'wen kata tich ang'wen. Seche ma iwacho ni bero surgery mar cataract, iwacho ang'o? Cataract surgery en seche ma koro ibaro wang', itimo ang'o, igolo chiero, en inyalo thiedhe mana kokalo yor bero kende koso? Kamano. Koro chiero inyalo thiedh yore ariyo. Ka en chiero ma koro ka chakore to inyalo pimi angolo ma yud ni inyalo neno maber gi angolo nikech wadwa ni inen maber. Kinyalo neno maber gi angolo e chiero ma koro ka chakre to wanyalo miyi angolo. Wakoni ni inyalo duogo kata bang' higa achiel kosetegno to wagoli. To e wang' nigi teko mana kaka iyudo kata ka betari mar mtoka bende nigi tekone. Wang' nigi tekone waluongo ni diopters. Kiyo ariyogo kiriwo teko gi te onego bed ni gichopo diopters 60. Koro kiyo mar wang'no nigi tekone onyalo chopo gimoro 20, 15, 15 nyaka 20. Koro chiero no komako kiyono ema wagolo. Mane bero no wagolo kiyono to warwako ni kiyo molosi manyien. Ma teko mare nyaka wapim mwang'e ni kiyo mwasoni teko mare rom gi mwagolo cha kata chiegni romo gi mwagolo cha. Ma emomiyo ng'amo biro manigi chiero kapok otimni bero to nitiere gik ma nyaka watimni e klinik mar wang'. Ma ka wadhi timo ni bero to wang'e ni kiyo mwadhi golo mar Ruth ni teko ne en 22 to wadhi rwakone kiyo ma teko ne be 22 nikech ka wagolo kiyo no ma en chiero no to ok wadwoko moro ok iboneno, pod ok iboneno. To gimomiyo watimo operation ni wadwa ni mondo inen, mondo idog e tijeni kaka jomoko timo tijegi. Koro watimo ni kibiro e klinik nyaka wapim teko mar wang'i. Mano itimo gi nas mosomo wang' ma wan go Jaramogi Oginga Odinga Teaching ka. Titeri ir daktari. Daktari biro kawo nonro mari, ubiro go mbaka, iluongo ni history taking. Bang' kusego mbaka, obiro ketie mashin, obiro ng'iyo wang'i. Kosedhibitisha ni in gi chiero, to obiro ng'iyo fuoni moko mag wang' nikech inyalo yudo ka ng'ato nigi chiero to ng'ato nigi skari. Koro nyaka wang'i ni to chiero ni kwa gole jatuo ni dhi neno koso nitiere tabu moro manie wang'e mopogore gi chiero mondo mi ka wadhi timo ni operation to watim gi ariyo dichiel. Koro in jatuo mwaseyudo ka chiero no ema chandi, then watimo ni nitiere test ma nyaka watimni mondo wang'e ni kiyo mane wang'i ma Nyasaye ochweyi go cha en teko mane. Watimo gimiluongo ni biometry. Mago mashinde mantiere Jaramogi ka. Kwasetimo ni biometry to dhi miyowa kiyo, teko kiyo mane wang'i. Koro in Ruth sama idhi e operating room to wang'e ni Ruth
idhi soni kiyo namba 20. Ma kwasegolo kiyo mokethore cha, to wasoni kiyo namba 20 tineno. To operation no ok orum mana mesa. Mondo mi jatuo nen maber, nitiere gik ma jatuo bende nyaka tim kaluwore gi puonj ma wadhi miye bang' operation. Apani wamake maka kanyo ni en bero mitimo mar golo kiyo ma olil kata kiyo mokethore cha tirwako ni kiyo machielo. Mano bende thoro wachwa odiechieng' ma kawuono, bero mar chiero kata cataract eye surgery. Ka tipimonwa kacha ni nitiere gigo ma nyaka ang' itim tok koseber ma ok en gima rumo e mesa kama otimne jatuo bero. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kidieny mar ariyo wabong'eyo ni to jomage monego bed ni timo negi bero mar cataract kata mar chiero. To en ang'o gini monego bed ni timo tok bero mana kaka Dr. Collins Nyamodi leronwa. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Challenges mwaface kaka agents ni yudo ka tax no seche moko en high moingo budget money client ni godo. Koro yudo ka client ok ditimo like gima nodwa timo no eko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Chiero samuri sewinjo ka ji mang'eny wacho ni gin gi chiero kata ng'ato chich nitiere kod chiero. Daktari wacho kacha ni kapono ni ok opime kata kapono ni ok othiedhe seche mowinjore to nyalo miyo ibedo muofu. Opimonwa kacha bende pek nengo mar ng'ato kobedo muofu, ma bende osebedo kowacho mang'eny e chenrowa mar penj laktar ka. Opimonwa kacha bende ni nitiere kaka inyalo pime kapok otegno ahinya, tinyalo miyi angolo manyalo joli. Ma kamana ni angolo ni ok ibi tiyo godo aming'a, to biro chopo kama nyaka koro teri e bero mondo mi gol chiero mantiere wang'ni. Daktari, seche ma kapod aduoki chien matin, ni wacho ni bomiyi angolo mibotiyo godo kapok otegno. To nitiere ga kaka chiero tegno e wang' ka. To ang'o momiyo ok nyal gole seche ma pod otin, nikech ka utenore kod pachwa to inyalo wacho ni seche ma pod otin no moro gole nyalo bedo mayot moingo kosetegno. Erokamano. Koro awacho ni en kikizungu ni nitiere advancements kata nitiere lony madonjo. Masani nitiere mashinde moko ma bende donjo machiero no inyalo gole chon mowinjore, lakini ng'eny mashindego pok ochopo osuptande kaka mantiere Kisumu kuonde ma wantie. Lakini pod mashinde ma watiyogo pod warito ma nyaka chiero no timre nadi tegno. To wageno ni ndalo mabiro mbele ka Jaramogi Oginga Odinga biro kelonwa mashin manyalo golo chiero kata ka korko chakre. Lakini jatuo ok nyal biro ni miweye modok koko neno. Giminyalo timone mondo mi onen inyalo timone. Koro nitiere chiero kata kiwango kata nitiere gik ma wang'iyo mondo mi in kaka daktari iamua ni itimone ng'ani operation koso kitimne. Kiyudo ng'ama en pilot machiero korka chakre wang'e, ang' ni timne ng'ano operation, manyiso ni nyaka ing'e tich ma ng'ato timre nade tiyo. Aya, nitiere chiero ma en obira bira to omako mana chuny kiyo no tir. Ma jatuo biro biro nini, daktari gini ok miya kwe, aneno maber lakini gini aneno, manyiso ni gini chande, mano nyaka igolne.
en chiro makoro ng'ani onge gima onyalo neno, manyiso ni kwang'iyo chatwa mar visual acuity cha to nyalo mana neno andika achiel kende, gimoro achiel kende mondiki mamalo cha kende emonyalo neno. Mano ng'ama nyaka itere ang'o, nyaka itere e operation. Koro wang'iyo tich ma ng'ato timo, wang'iyo ka en chiro madwa no chand wang'i, ochandi gi glare kata ochandi gi gine mang'eny madonjo e wang'i, mano chiro ma nyaka igol. To gi chiro mosetimre nade, gi chiro mosetegno, chiro mane kuom nyithindo. Ing'e ni nyathi konyuol, obwongo gi wang' losore kamoro achiel nyaka nyathi chop kar higni 6, higni 7. To kapo ni nyathi nigi chiro, to kogole kapok obwongo olosore, manyiso ni obwongo gi wang' olosore ka wang'e ni muofu. Wang' obwongo bro were gi wang' ni wang' no nonyuol nyathi kok nen, manyiso ni obro develop gimiluongo ni wang' manyap, gi kizungu wacho ni lazy eye, to kata gi dhok osuptal mar wang' waluongo ni amblyopia. Manyiso ni kogol chiro ni chon mondo nyathini ochak neno chon, to wang'e go obwongo biro makre kendo obwongo biro ng'eyo ni wang' ni nonyuol kaneno. Manyiso ni e nyathi yudo chiro ni chon gi gole chon e konyo nyathini. Ng'ata ma nyathine nigi shida mar wang' to nyathini pok ochopo higni 5, nyathino onego kony kapok higni 5 okalo. Manyiso ni kikele kosebedo ng'ama duong' to koro kata otimne operation kata otimne bero to kobi neno. Koro chiro kiyudo kuom nyathi onge saa mirito. To thothne chiro mag nyithindo gi daktari fwenyo gi seche monyuol nyathini koso nyaka urita ndalo moko, jumbe moko kok uneno ni winjo. Ibro yudo ka nyathi samo ya wang'e to berne ni ng'eny gi kata nyithindo gi jadhi e klinik. To koro yudo ka daktache manyimine wa moluongo ni sisters, the nurses, opuonjgi kendo ging'eyo sama nyathi odhi e klinik. Nitiere buk ma gitiyogo mar antenatal booklet cha ma sirikal okelo cha, nitiere kar wang'. Ging'eyo gik ma ging'iyo kuom nyathi sama nyathi odhi e klinik. To ging'eyo wang' maonge chiro, manyiso ni wang' maber gi wang' manigi ng'ol. Ka giyudo chiro no to gikelonwa e klinik wa mar wang' ka, kendo wachako chenro kaka wadwa konyo nyathini e yo manyalre mapiyo manyalre. Makaber, wabudo kadok e point mani wache kidieny mokwongo cha, mine duto te nyaka nyuol e osiptal. Kabisa. Nyaka ginyuol kuonde mowinjore. Kendo nyaka cholgi gi jomong'e cholo, mwaluongo ni skill birth attendant. Nikech point madaher mondo mi oganda wa umak motegno ni obwongo gi wang' dongo kanyakla. Maka ponono ni obwongo dongo to wang' ok nen maber, to nyathini ok bi neno nyaka chieng'. Obwongo bro tegno, ka wang' ok nen, to obwongo ing'e ni en gima nigi memory cells, en gi fuoni maparo, to bro ng'eyo ni nyathini nonyuol gi wang' mok nen. Koro bang'e kata kapo ni timo ne bero, to wang' ni ok obi neno. Mwaluongo ni a lazy eye, kata obo develop miluongo ni amblyopia. Koro gi nyathi, operation no samiyude ni en gi chiro no, to nyaka ipang ni operation no. Awinjo thuolo kamoro bende nyithindo mantiere bwo higni 5 nyaka bed machiegni mokalo kod lakteche mag wang' mondo mi ng'i wengegi ka nitiere giminyalo los to los piyo piyo. Daktari, nikech wang'eyo bero bende mar chiro, moro bero ni ng'ato nyalo wacho ni kumigolo mana kiyo ni nyaka bedi ni gini lit mokalo. Bero mar wang' mar cataract en gima lit koso nitiere kaka itime? Erokamano. Ing'e ni osuptal en kama ng'ato biro ni mondo obi oyud kony. Ng'ata mobiro osuptal ok obiro e mor, obiro nikech tabu kata nikech ng'ikruok ma ji yudo. To sami biro osuptal to ok wanyal medo chandruok, wachako wamedi chandruok. En operation mwatimo maonge lit miwinjo, nyaka wachwe yath. En yath makelo thudhno e wang'i tho thudhno. Koro wan operation no watime atima, to lit moro miwinjo to onge. Bang' bero, nitiere lit minyalo winjo matin, nikech kamomul ma ohiny matin to lit nyaka bede. Lakini wan gi yedhe mwamiyi maduoko remno piny, to en rem minyalo mana winje ndalo 1 kata ndalo 2. Lakini bende wapuonji ni nitiere kiwango ma remno kochope
to koro nyaka wan bende koro nyaka wadonje mondo wang'e ni rem ni kong'eny moingo kaka obedoga, manyiso ni nitiere samoro chandruok moro e iye ka koloyo beroni, kata nitiere chandruok manowuok moloyo beroni. Ma wantiere kod kidienje mag ji ma bende dwaro bero, kata odoko ni ok lit nyalo bedo bang'e matin, to nitiere yedhe ma ubro gayo godo remni. Ipomono kacha ni wantiere kod jogo madwaro bero, ok ni ji te dwaro bero sechego, to nyithindo ma pod tindo dwaro bero. Kapo nono ni chiero ni odhi omako chuny wang'e tir, mano ang' nodwar bero. Ing'iyo tich ma ng'ato tiyo, ang' nodwar bero. Kapo nono osetegno ahinya, bende ang' nodwar bero. Daktari, in kaka jalony, thothne i decide ni sa oseromo mar bero kineno ka koro ang'o matimore? Sama koro jatuo biro, ing'e ni jatuo nyaka wawuogo, sama iwuoyo kode nyaka nitiere kama nyaka ing'e ni jatuo ni timo tich mane, kanyo ibiro decide go. Ng'ani en driver, manyiso ni onego bed obedo gi wang' maler maber seche duto. En ng'ama obiro gi chiero, ok en ng'ama ang' niwe ni dhi ot. En ng'ama ang' iketi mondo iwuo kode, mondo itimne operation, mondo odog e tije. Namba 2, en ng'ama koro biro imako ne luth, gini osetegno, manyiso ni en ng'ama osebedo ang'owa, osebedo muofu, mana decide atimo operation. Lakini nyaka wang'i nitiere gik manyalo miyo ok watimni operation. Samoro ng'ama nigi tuo mar skari, to kitiga gi yath, skari ni malo, nyaka waduok skari piny. Gima nyiso ga jopiny pile ni chiero ok negi ji. Wakuongo wang'iyo gima nyalo negi piyo, waloso, kaeto waduogo wabaro wang'i. Pressure ni malo, nyaka waduoke kiwango maduong', nikech yedhe ma watiyogo miyo ga pressure dhi malo matin. Sama en malo no, to kwachuo yath, to biro dhi malo saidi, adundo nyalo chung'. Wan ok wadwa ni waneg ji. Sama pressure mar wang' ni malo, mwaluongo ni glaucoma, nyaka wakuong waduoke piny mondi. Sama infections nitie wang', ing'ama samoro biro chiero no nitie, to tutu be wuok e wang'i, wakuong wathiedho tutuni, eka wateri e bero. Koro wang'iyo profession mari, ang' nomiyo baro wang'i, wang'i odinre machal nadi, bro miyo baro wang'i. E nyathi mokelna, in gi chiero, adani mondo kik ichop higni 5 ka in gi chiero, nyaka ane kaka timo ni operation piyo manyalre. Ma ok en ni ng'ato donjo titimo ne bero, nyaka ing'i gigi duto te, nyaka ing'i sukari, nyaka ing'i pressure, nyaka ing'i magi duto te korka itimo bero, eka itimo operation. Operation mar chiero kata cataract, utime mang'eny marom nade Jaramogi ka? Wik ka wik warwako jotuo 20 ma watimo ne bero. Koro iyudo ka e dwe wanyalo timo ji madhi 100. To en operation ma itime between dakika 10 dakika 15 watieke. To watemo ga nyiso jopiny gisani uchumi mani malo ni, watemo kono jopiny ni ji mondo bed gi kad mar thieth, nikech iyudo ka samoro biro wenge ni odinre te, operation odwaro kata 10,000 kata 15,000, in iwuon ok inen kaka idhi many tich onge. Koro iyudo ka seche moko kidwaro pesa mondo odhi obaro wang' tiwacho ni idhi manyo pesa, to in muofu, idhi manyo nadi? Koro ema watemo nyiso jopiny tinde ni sani sirikal kata Ministry of Health timo gimoro miluongo ni health financing. Health financing en ni dwaro ni ji obed gi kad mar thieth michulo e dwe ka dwe, maka shida kaka mag chiro gi odonjo, titimo ni operation maonge pesa moro amora mitime nadi migolo. Tiende ni sirikal through migawo mar NHIF chulo ni thieth. Ma jogo moge kod NHIF otemane oyud okumba mar thieth, nikech adier sani weche mag thieth nengo gi odhi malo kabisa. Maka ng'ato biro gi NHIF to itimo ne atima gigi duto te, operation onge gimichulo, ininde kitanda, imi yath, kendo ndalo mibiro duoge e klinik go te ibiro mi yath gi kad ni mar NHIF. Mano en wach maber mokalo, en wach maber ma oganda onego bed ni chiko itgi maber. Kapok otimne ng'ato bero, nitiere gik moko ma in kaka laktar itimo. Kuom ranyisi ni wacho kacha ni ing'iyo pressure mar ng'ato,
ibo dwoke piny nyaka kama owinjore, ibro ng'i sukari mar ng'ato, ibo kontrole kaka dwarore, ibo ng'iyo magi duto te. To kaka jatuo, en ang'o gini monego bed notimo kapok otimne bero, kata ikruok mar jatuo kapok otimne bero? Okay. Jatuo kosebiro, iseyudo ni en gi chiro, isenyise ni mama, gima nyalo konyi kae en bero. Samoro iyudo ka jatuo ok oyie e sano nikech nyaka odhi opar, samoro dwa dhi pimo ne chuore, samoro dwa dhi pimo ne babau. Inyalo miye thuolo, ka en ng'ama dwa dhi paro, tinyalo miye thuolo dhi opar, tinyise noduog piyo piyo manyalre. Koro jatuo duogo. Koro ka jatuo duogo, nyaka wang'i wang'e. Nyaka wang'i ni wang'e no onge infection. En surgery ma kwa timo, ok wadhi bedo gi ng'ikruok moko mag tutu wuok e wang' jatuo. Wapimo pressure mar dendi, skari, gi pressure mar wang', nyaka wapim gi te, mwayud ka gin sawa. Eka watimo ni operation. Wabro timo ni gimiluongo ni biometry, mwaluongo cha. Nyaka wapim teko kiyo mar wang'i, mondo mi wang'e ni kiyo ma wadhi rwako ni en kiyo machal nade. Watimo ni operation. Bang' operation ka pod nitiere gik ma nyaka watim. Wanyalo bet ni watimo tich maber, lakini kaka in jatuo, idhi miketho. Pod ng'ato nyalo lokre muofu kok oluwo puonj ma daktachi omiye kako dhi dak e ot. Ok inyal ayo operation tidhi pur. Ok inyal ayo operation tidhi wang'o maka. Mano idhi duogo kokinen. Kata kane bed ni watimo operation maber. Koro puonj be nyaka wamigi. Nitiere gik moko ne gitim, to gi gik moko ne gitim. Ok inyal ayo operation tidwa dhi go abal. Nyaka iywe wige 2 kata 3. Ekichak go abal. Ok inyal ayo operation tidhi kata riembo apiko kama buru nitie. Nyaka iywe wige 2. Riembo, kar riembo kae nitiere ga gi ng'ikruok. To kae ananyiso ga jotuo ni bi e klinik. Abro neni, ane mabro nyisi chieng' minyalo riembo mtoka. Kaluwore gi kaka wang'i chango. Manyiso ni riembo en according to the doctor's advice. Kaka daktari dhi neno wang'i, to mi pache. Komi ratiro, komi thuolo mar dhi riembo, inyalo dhi riembo. Ok onego bed ni nindo gi wang'i mobarno. Onego bed ni nindo gi tok wiyi, kata nyakonchiel komoko bar kocha. Kuom ndalo 3 nyaka ndalo 5. Daktari wamake maka kanyo, nikech magi gik monego bed ni donjo mos. Samoro ng'ato nitiere kod chiero, odwa ni mondo mi obi one laktar mar wang', to toke no weche onego bed ni ng'ato mako. Ni Dr. Nyamodi nowacho ni tok bero ok onego bed ni atimo ma gi ma gi ma gi ma. Ka waseduogo tok yweyo to wabo chako gi kanyo bende, kaeto wadhi nyime. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Chiero kuom jodongo, chiero kuom nyithindo, chiero nyalo mako ng'ata ng'ata. En achiel kuom chandruoge mag wang' mamiyo ji bedo muofu. Kik ibed muofu tinyalo geng'. To kapono neno ni onge gi pesa, bende nitiere kod okumba mar thieth. Wakaw yweyo ka waduogo kanyo mwachako godo, miyo kik isudi. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Nambati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated.
And that's why we're saying, talk, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally. Jatend duol bura mar ODM Raila Amolo Odinga osiro lwedo paro michwalo gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar pogo yuto mar Kenya kede okwan ji e gweng' ka gweng'. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkati ma 87 ewi 100 odagi wachni kendo gi support. Nondo mar Infotrack nyiso ni atamalo maduong' ma jo Kenya kwedo osuru ma ichano juogi nengo makati, nyamburko kod mamoko kokale paro mar chik mar omenda. Order no kata doko ni ogole ten order makoro kwanya implement nikech contract as at that time joido kanyo seru. Piny owacho ma Migori oramo ni ok biluwo chik do mar dwaro ni duoki jotije mako jolo e tich. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu chiero kata cataract. Dr. Collins pimonwa ni en chandruok to berne ni en chandruok minyalo thiedhi kata ma inyalo kony. Ka daktari oseneni mwacho ni ber kitimo ni bero, apa ni ber kichiko iti gi malaktar wacho ni kech kaka Dr. Collins gini gilonye weche gi manyiso gidwa ni mondo mi ibed kod ngima makare ma inyalo tiyo tijeni e yore mowinjore. Daktari ni wantiere kar ka osetimni bero gigo moko onego bene timo. Kuom ranyisi ka ng'ato riemba piko ni wacho ni kiko riemba piko kuma buru ng'enye kuom jumbe 2, kiko go abal kuom jumbe madhi 2, kiko nind kod wang'e komo timne bero kuom ranyisi ko tim bero kacham, kiki nind gi kor kacham tinyalo nindo gi kachich kata inindo gi tok wiyi, ibro pimonwa gima botimore gi wang' kaponono ni ng'ato nindo kod to kor wang'e kama otimne bero. Kaito kor kariembo nyamburko ni wacho kacha ni kaber to nyaka idogir laktar manyisi ni koro ka atinyalo riembo kata ok inyalo riembo. Kanyi kama ni wantiere kane pokwa ka uyweyo. Seche madhi nyimo chaka ne gi kor nindo ka. Erokamano. Ing'eni operation mar wang' sana operation matimo mar bero mar golo chiero ok twang'e. Waloso bur mwadonjo ge wang' en bur ma ok ketne usi. Matin emiketo negi usi. Koro iyudo ka idiye kiyo mosoyo wang' cha nyalo wuok oko, onget mar wang' nyalo thichre oko, kata pi mar wang' no nyalo thichre oko, kata wang' nyalo chako chwer. To gigi watimo gi mondo mi wageng' complications kata hinyruok manyalo wuok nikech bero ni. Emomiyo wakoni ni wang' bang' bare ok onego diye, kinindo inyalo diye. Kik item dunye. Kidunye inyalo tero chafu e wang'i makel infections. Inyalo diye manya iye no wuogi. Emomiyo wakoni ni kik idhi e buru. Ang'o ma buru bro miyi? Buru bro kelo chafu, buru bro kelo infections. Mano kwadwa ni wadonje. Emomiyo watemo geng'o mano. Idha piko, iriemba piko, buru wang' nyalo donje wang'i. Taya mag gache moko kaponi riembo gotieno nyalo miyi rem. Mano emomiyo joma watimo negi operation ok wadwa ni chieng' ogo kata tayo go wang'i tir. Nikech samo go wang'i no to wang'i yweyo. Manyiso ni o contract to relax. To samo contract to relax kata samo wang' yweyo no okuot to dolre kelo rem. Koro wa advise ji bende ni sami wuotho to rwak nyong'ong marateng' madino ler mang'eny madonje wang'i. To gima japiny nyaka ng'e ma jomoko yudo ka seche moko watimo operation tikono jatuo ni kaw yadhgi tiduok bang' jumbe 2. Jatuo ok duogi oneno ni ochango. Tiyo gi yath bang' operation e gima duong' moloyo gimoro amora. To gi winjo puonj mimiyi. Ok onego bed ni ting'o msigo mapek bang' operation nyaka wang'i changi bang' dweche 2. Tuoche makelo fuolo kata tuoche makelo ng'ok kata tuoche makelo diep nyaka wageng' kendo wathiedhgi e yo mowinjore e sa mowinjore mondo mi wageng' nikech gin tuoche ma ka in go to sama in kata e cho kata sama ifuolo kata sama ing'ok to dhiro pressure mang'eny e wang'
to kiyo nyalo wuok oko. Mago gin gik ma nyaka wageng'. Koro operation wanyalo timo maber, to in kaka jatuo, ka ok iluwo kaka wadwaro, tiyo gi yath e yo mowinjore, tiyo gi yath ma wamiyi, geng'o dhi e buru, geng'o dhi go abal, geng'o pi kik donj e wang'ino kuom ndalo 5, nindo gi koma owinjore onego inindgo tok wiyi, kata nindo gi kor wang' ma ok oyang'. Mago gin gik ma jatuo nyaka ng'i. Daktari nyalo tiyo maber, to samoro in kaka jatuo, ileto daktari down, iduogo gi wang'i kata otuo, kata iduogo gi wang'i kokuot bang' ndalo mang'eny kosetimo operation. Fuoni te mag del, wang'e achiel kuom fuoni makuot kabisa kapo ni gimoro goye kata kapo ni oyang'e. Emomiyo nyaka iti gi yath kathin to dweche 2 kata dweche 3, eka wang'ino chango modinore kabisa makoro waweyi ni ng'ama wang'e odinore. To gima japiny kendo nyaka ng'e, ka in gi chir onyalo mako wengegi te. Onyalo mako konchiel, onyalo mako wengeni 2. Operation kitimo konchiel, bang' jumbe 2 kata bang' jumbe 3 wanyalo timo konchiel. To komako konchielno be watimo. Operation chiro ni wiye nowil, ne ok awacho ni nyaka joma tiyo gi yath mag kute mag ayaki bende nyalo yudo chiro. Ginyalo yude kowuok kuom kute mag ayaki, kata ginyalo yude kowuok kuom yath ma gitiyogo. To gibende margino ithiedho kendo wabarogi, wagolo ma giduog ginen, kendo gimorga kabisa bang' remo kaluwore gi ng'ikni ma gin e dendgi. Ma thuolo nitiere ni ng'ato nyalo yudo chiri e wang' achiel kata onyalo yudo gi e wengene 2. En mani kitimo bero to koro ok dhi timo wenge 2 dichiel, iting' machiel ma we machang chuth kokichak iduogo itimo komachielo. Ok en tich mayot ahinya daktari, omiyo nyaka watem warit wengewa wayudie kaka inyalo konyori mondo minen kaka dwarore. Thothne bero mar chieroni kata yeng'o mar chieroni ni wacho no kawo dakika 15 kod 15. Koro lure gi dang' awach ni experience kia gi dholuo, lure gi lony, kata daktari ni osetiyo kata osebero marom nade. Nitiere daktache moko matimo kata operation gi dakika 6, dakika 7, to averagely dakika 15 operation isetieko. Mano kitimo ne jatuo achiel, ka itimo ne mar 2. Koro olure, tae bende olure ni chiro gi ok gin ga aina achiel, gipogore. Nitie chiero aina magolo yot, to nitie chiero aina ma kigolo to nyaka idhi mos e wang' ng'ato. Lure bende gi dend ng'ato, nitiere joma dendgi keng tineno gi e wang', iyudo ka wang' gi be yom ma kidhi piyo ahinya tiketho fuoni mang'eny, nyaka idhi mos. Koro lure gi aina chiero ma ng'ato nigo, olure gi experience ma daktari nigo, olure gi dend dhano bende. Nitiere joma dendgi beyo, nitiere joma bende dendgi royamo. Koro lure kamano. Mama gite daktari nyaka ng'i kapok odonjo e bero ni to ng'ani dende chal nade, dende keng. Seche mocho ni ng'ato dende keng daktari, mamiyo seche ma itimo ne yeng'o mar chiero ni tidhi e mos. Ang'o gini ma ufwenyo go ni ma ng'at ma dende keng? Sana iyudo ka kwang'iye gi wang', iyudo ka chiro mibiro yudo Ukambani kata chiro mibiro yudo North Eastern, manyiso ni maka kuonde motwo kendo chieng' nitie. Chiro abilano gole ok bi bedo mayot kaka samoro chiro minyalo yudo Kisumu kata minyalo yudo Nairobi. Chiro mar ng'ama nigi tuo mar skari opogore gi chiro mar ng'at moti. Kata samoro iyudo ka chiro mar gimoro ng'ato go wang'e opogore. Kaka itimo operation mar chiro mar nyathi opogore gi kaka itimo mar ng'ama duong'. Kila chiero gi age gi tuo mane wang'. Ka jo Ukambani go ibiro yudo ka wenge gi yom ga, iyudo ka gin gi tuo moro waluongo ni pseudoexfoliation, ng'eny gi. Iyudo ka onget mar wang' gi iyudo ka yom, to chiro ne en chiro ma kitime tiyudo ka tonde momake bende yom. Kichako time tipo kosebarre, iyudo ka en operation ma kitimo to ibedo mos, to involve bende complications mang'eny. Inyalo yudo ng'ikni mang'eny sama itimo operation.
To gima nyiso ga ji ni operation biro ga gi complications. Complications tie madongo gi matindo. To koro daktari nyaka bedi makipuonjowa kaka itimo operation, nyaka puonjwa bende ni ka ng'ikni owuok sama itimo operation, ang'o monego bed ni itimo. Berne ni ng'ikni te mawuok to nyaka bed gi kaka inyalo timre adi, kaka inyalo geng'e. Mamago to wuok to wageng'a ageng'a. Jatuo pod neno mana maber. Mulna mana matin achiel kata ariyo ma complications gin nikech wacho ni nitiere complications manyalo bedo madongo kata matin. Mulna achiel maduong' kod achiel matin. Sama itimo operation, complication manyalo wuok kata hinyruok manyalo wuok sama itimo operation ni chiro ni nyalo gore to olwar e tok wang' kocha. Olwar e pasia ma wang'. Pod inyalo gole, wagole agola to wadhi mbele. Ng'ani nyalo chako chwer. Remo nyalo chako chwer mang'eny. Nitie joma pressure gi samoro nyalo idho e wi mesa. Remo chako chwer mang'eny. Nitiere yedhe mwatiyogo mageng'o pressure mawuok mang'eny, mageng'o remo mawuok mang'eny. Inyalo yudo ka bang' operation, ng'ato samoro koluwo puonj, kata samoro imiyo ng'ato yath to dhigo. Kata samoro ng'ato tiyo e kampuni maloso simiti. Itieko surgery and kapok wang'e ochango to sedok e tich, simiti odonje wang'e. Oduogo gi tutu kawuok e wang'e, oyudo infection. Wabro thiedho. Iyudo ka samoro pasia mar ng'ato nyalo were nikech kuot mar wang' bang' operation. Ibiro to waloso. But complications to wuok. Rem, samoro ka rem ng'eny mohingo kaka onego bed obet. Labda pressure mar wang' odhi malo ahinya. Kibiro osuptal ka wasefwenyo ni pressure no ema kelo rem, wamiyi yath, yedhe gi nitie. Wamiyi pressure dok maber, wadhi mana mbele gi thiedhi. Thoth oganda wa daktari wantiere e sekta mopogore opogore, sekta mag jua kali, sekta mag gedo kod weche makamago. Ma samoro ng'ato wacho ni samoro ka poni na bete otabro chama ang'o, koro dok e mjingo mana kaka ne wacho. Ok ang'eyo ni kapono ni simiti odonje wang' to gi acid matodo opogore gi topic wani matin to ne wadwa mule mana matin, simiti gi acid. Nikech ng'ato biro wacho ni acid kod simiti, ni samoro simiti bet berbere. Mula mana matin kaeto wadhi nyime. Ng'eny ji iyudo ka mago gi dho wang' waluongo ni chemical eye injuries. Simiti gi acid. Wayudo ka acid to simiti wakete korka base, alkaline. Tiende ni gin gik ma pH margi ni malo, lakini acid to pH margi ni piny. To kipenjo ng'ato ni kind acid gi simiti ere marach mogik, to ng'eny ji thoro bro wacho ni acid. To ok en kamano. Alkaline cha en ema kodonje wang'i to rache moloyo. To berne ni number 1, mano e shida maka osuptal oyudoga. Mogonwa simu ni ng'ato acid odonje wang' kata ng'ato simiti odonje wang'. Onego bed ni biro piyo moloyo. Because mano en emergency. Number 1, ng'ato kodonje acid e wang'e, the first thing kaka japiny koro ma japiny onego winji. Acid obed simiti, luoke gi pi moro amora mani machiegni. Pi moro amora mani machiegni. Luokego. Iluokego kabisa. Pi moro amora. Obed pi tap kata idero mando en pi aora. Luokego kapok ibiro osuptal. Lakini gima japiny onego ng'e ni simiti no rach molo acid. Gima miyo simiti rach molo acid en ma. Acid kaka wang' Nyasaye nochweyo. Acid ni kodonje wang'i to wang' riwre kode to loso kode mo moro, to morno mono acid donje nyae wang'. To simiti timo gini. Simiti koriwre gi morno to ywayo pi mantiere ang'owa e fuoni mag wang'. To samo ywayo pi mantiere e fuoni mag wang' otimre nade? Otuoyo wang'. Wang' tho. Ineno? Aya, en koriwre gi mo mar wang'. Kar mondo los substance motegno, manyiso ni a solid substance, to loso gima chalo sabun. To samo loso gima chalo sabun no, to medo donje e wang'. Osokore e wang'. Osokore e wang'. Kendo thiedho mar simiti ni ithiedho ndalo mang'eny moloyo kaka ithiedho acid modonje e wang'. Acid modonje e wang' ithiedho jumbe 2 rumo. Simiti kodonje e wang', sana sana moro mwaluongo ni lime, kodonje e wang', tibiro dok ibiro thiedhe kata mana dweche 6. Pod omedo mana donjo. Masimiti rach saidi. Rach moloyo acid.
Daktari, seche ma ng'ato osetimne bero kata yeng'o mar cataract mar chiero, thothne okawo thuolo marom nade mondo mi wengine ochang chuth? Kamano, mano penjo maber kabisa. Chango mar dhano en lure gi dend ng'ato to gi kaka dhano ritore, to gi kaka iwinjo wach, itiyo gi yath maber. To onego bed ni bang' dweche 2, dweche 3 isechango ma in ng'ama koro odok e tijene matiyo kaka owinjore. Dweche 2, dweche 3 to luwore gi dend ng'ato, oluwore gi kaka operation notim, oluwore gi kaka niwinjo wach daktari, kaka nitiyo gi yath. Dweche 2, dweche 3 ichango, idok e tich. Erokamano Dr. Collins. Amor ga mokalo mar bedo kodi miwa puonj kaka kawuono wang'iyo en yang'o chiero mar wang', wamulo weche mag chiero matin koka wadonjo weche mag yeng'o kaachiel koda ka bero. Wach ma diher mondo mi wapar kata odoko ni weche moko wich nyalo wil godo ma wiwa kik wil godo kotende kod weche mag chiero kod bero. Erokamano. An gima anyalo wacho ne jopiny, wang' en gima ichako riti sami ng'ato nigi ich manyaka inyuol. Chiemo michamo, chiemo kata mimiyo nyathi, kamitiye ere kaka irito wang'i. Ka in ng'ama tiyo kama kompyuta ng'enye, irito wang'i nade? In ng'ama samoro driver, irito wang'i nade? Nyaka ine dhano ma wang'e ber, manyiso ni ka in gi wang' ma normal, at least iwacho ni higa dichiel nyaka idhir daktari mar wang' mondo ong'i wang'i. Nitiere gik mwang'iyo pressure mag wang', infections, ka gimoro donjo e wang'i, nyaka ibi. To gima nyalo nyiso jopiny, ma kora nyiso jopiny ma jokaluo, ng'enywa ok wadonje kadi mar thieth. Ma kuonde moko mwatiye to aneno ka jopiny osewuoyo gi jogi kendo jogi nigi kad mar thieth moloyo kaluo ka. Ji mondo obed gi kad mar thieth nikech kidhi e osiptal ithiedhori gi pesa, to pesa ng'eny moloyo gima kad chadi no chuloni. Iyudo ka ng'ato wacho ni kad nasechulo dweche 2 to pok okonya. Wabeduru gi NHIF mondo mi kwabiro e osiptal to shida ma wan gono inyalo lonwa. To mogik, waheruru wengewa kata kuonde mwatiye. Erokamano. Erokamano nya Dr. Collins. Kapo ni ng'ato dwa tudore kodi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mori nyalo chiwo namba? Namba na en 07 28 254 802. Kigocho samoro amora ibiro yuda. 07 28 254 802. Erokamano. Erokamano nya Dr. Collins. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, iwinjo wechego ok adhi nuoyo kata achiel, to wacho kata ni ber winjo wach chik iti ne weche ma laktar wacho. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti uru masani.